ma chalre kane gimanyo telo higa mar 2013. Kanya duoki chien kanyo higa mar 2008 bang'e kane jokenya osechako gore chieng' mane iyiero spika Kenneth Marende kendo ne wan e bunge kanyo gi Chali ka Migosi Ruto ne en kamoro achiel to Migosi Uhuru ne en kamoro achiel. Jogi ne gin jogo manyalo gore amen ma kata ka ne thuolo owen gi matin e bunge kanyo to ng'ato ne lwar gi wadgi piny. Kachopo higa mar 2013 tiyudo ka kendo jogi koro kendo mosore kendo gigo mbaka kendo girwako sede machal ka iwacho gi tai machal. Sani koro kendo wachopo higa mar 2022 iyudo ka koro jogi kendo dwachgi koro gineno kopogore kendo gigo koko e ndara. To gima adwa wacho en ni chik wanyalo luwo chik to gima chandowa e pacho ka en ni chike maricho wahero bedo gi joma chike gi richo kendo wahero gik manjore emomiyo iyudo ka sani jotelo ma onego bed ni keto jokenya kanyakla ema koro go koko kendo yanyore e ang'enge ka ji neno. Nitiere pinje maoko ma madhi maber to ging'o katiba en mana ni ging'iyo giluwo chike kendo giluwo gigo mobedo ma jotelo onego bed ni timo. Kidhi kaka piny mar Britain, Britain ging'o katiba. Onge katiba mondiki. Mondiki, onge katiba mondiki to gitiyo gi chike ma onego bed ni dhano luwo. Gin ging'iyo kaka ni to ka in jatelo, ere kaka onego bed ni itiyo ne jopiny kendo ing'iyo ibedo ranyisi ma nyisi maber. Onego bed ni ka in jatelo nitiere jogo monego bed ni higni mabiro kata gibed nyithindo. Anyalo paro diere mane wadongo kapod watindo. Ne nitiere jogo mane kineno tiparo ibende iparo ni nyalo bedo kaka ng'ano. To sani koro ineno ka nikech ne ginyiso ranyisi maber ka gin gi telo kendo ka giwuoyo gi oganda. To sani iyudo ka koro jotelo monego bed ni nyiso ranyisi monego bed ni waluwo an bende kadibed higni 20 moko mabiro tanyalo gombo mondo abed kaka Ruto, anyalo gombo mondo abed kaka Uhuru, anyalo gombo mondo abed kaka ng'ane. Iyudo ka koro sani gigo ranyisi ma ginyiso ok inspire generation mabiro. Edwin, wan kama tek ahinya. Ng'e ni king'iyo weche mag ohala, joket mwandu samoro chunygi nyalo bedo gi to. Ni to weche ma jotelo gi puse dhog gi tero Kenya kanye? Victor, bedo ni jotelo wuoyo kaka wuoyo no, mokwongo jopiny ema dhi hinyore nikech gima pani onego watamre ahinya sani en ni giwacho ga gi dho ngere ni there are no permanent friends and permanent enemies. Gino ber abera kaka iwache no to ok apar.